Jokenya 82 oselal e yo ma ok ler chakre dwe mar auchiel higani ka nyaka sani kwan jokenya 29 pod ok ong'e kama nitiere. Ma en kaluwore kod riwruok makeno ratiro mar oganda KNCHR ma koro dwaro mondo mi sirikal onon matut wach mar lal mar jopiny ma sani medre pacho kae. Wach mosir kod riwruok mar Okinde LSK ma okwedo gai mar obila Douglas Kanja kuom wacho ni gionge tudruok moro amora kod jogo ma osebedo kalal koparo ne Kanja ni migawo mare nitiere kod ting' mar rito ratich jokenya duto. Kaka Simfros Okinda lero, riwruogegi koro dwaro mondo omi sirikal owe thuolo ng'ato ang'ata ma gin godo e tok chik kata tergi e doho po ni gintiere kod bura. E thuolo mar dweche auchiel sani, jokenya osebedo ka imako gi thuon kendo ilal godo e yore magalagala kod joma ichich ni nyalo bedo obila. Riwruok makedo ne ratich oganda kod riwruog Okinde LSK okwedo meko ma kamano ka gidwaro mondo sirikal owe duoko piny Kenya chien e okang' mosegoyo e rito ratich oganda. Kaluwore kod riwruok mar KNCHR, jo-Kenya 82 osego lipot ni olal chakre dwe mar auchiel higani ka nyaka sani jo-Kenya 29 pok ong'e ndachgi. KNCHR lero ni ji 13 nondhi e thuolo mar dweche adek mokalo. E dwe mar 12 ni kende, ji abiriyo osego lipot ni olal ka nyaka sani mana ng'at achiel kende Mano Naomi, mong'ere gi nying mar Jaber Toto e mbui, ema oseyudi. Jomoko, kama oting'o Steve Kavingo Mbisi, mano ndhi Machakos tarik 17 dweni, Billy Wanyiri Mwangi, mano maki Embu, Embu tarik 21, Peter Muteti, mano lal Uthiru Nairobi, Bernard Kavuli, mano ne mogik Ngong Nairobi tarik 22, Gideon Kibet, mong'ere kaka Kibet Bull, mano lal Nairobi chieng' Christmas, kod Ronnie Kiplangat, mano maki e kaunti ma Kiambu, bende chieng' Christmas pok oyudi nyaka kawuono. KNCHR okwedo obila tok wacho ni ok gin ema gisebedo ka gilal kod jo-Kenya, wach mosir kod LSK ma koro dwaro ni ogai mar obila Douglas Kanja onyis jo-Kenya ng'at molal kod oganda ka ok kamano to ogwe tawo. Riwruogegi koro dwaro mondo obila owe thuolo ng'ato ang'ata ma gisemako gi thuon kata tergi e doho Tim nonro matut ewi joma lal gi jokenya kendo riwre kod migepe mamoko e nono wach mar meko mar jokenya. Riwruoge ariyogi osingo mar dhi nyime kod timo nonro margi kigin kendo konyo joma osewe kod anyuola ma pod manyo joggi. Simfros Okinda, Ramogi TV.